kuom weg skunde mag boarding koro ywak ni sirikal emane ko chope skunde gi mar mondo mi opuodhi to kane gisetimo lokruok kendo keto kare chenro mar boarding kara skunde midakie ma to ka sirikal no yango ni skunde 348 koro olor kuonde mag dak ka skunde go nego beni chako tiyo ko chakre Januari koro gitiyo ka skunde ma idhiye to idok pacho. Nyakoro Ramogi bende kopogre koda mano jatend piny William Ruto dhi nyime mar pako kendo dok ne chenro mar chudo kara mar siro somb jopuonjre mbalariany kowacho ni gik mosebedo ka chocho kara rocho chenro no en chike makinde ka kinde ma igolo kod doho ma pacho ka. Nyakoro Ramogi bende kawuono chenro ma kawuono mane weche manyien mag oyimore wabiro bedo koda twak kotenore koda yiero mag FKF ma bende biro timore odiochieng' makiny ka bende nyawadwa James Opondo biro bedo ka nigi welo kanyo kamotingo Brendo Galo mano kil mar weche tuke Ziwa Shali jalony weche mag tuke kachiel koda Lodvik Aduda jalony e weche mag tuke. Nyakoro Ramogi okidwa ni mondo mi weche makamago bai kaluwore ni ma en yiero mar FKF mabiro bang' thuolo buora omiyo weche matut ma diher ng'eyo kotenore koda weche mag tayo chenro mag tuke pachoka ibiro yudo kama wang' ne James Opondo twakie kod jolony e weche mag tuke. Kao kamano warang'ane mokuom weche mawamnyope kawuono. I appeal to universities to allow students to sit for their end of semester examination while waiting the result of full discuss on the matter. Responsibility to guide it. Take the responsibility to make sure that from the has been hidden by the Ole dowat masango repin kalu record ngok manam lolu Ramogi tudiko na bachuo kade kawchel na nana kamera yoganda ba kachel mari YouTube Facebook Instagram kachel pa TikTok nyinga sifos okinda jaliko ba Elizabeth ka jatan penyu okoro kwa bari mapaka mo jo margi ko igene apor gili to da mo jore ko sun bara mas bom manyien mar so jo puonjre wala ne chine maduong' ke magdo asikuchuche no keto jatan piny ngoni sirikal so jo puonjre sirikal kod mar somgo ochungo tegno mar sirikal ne loso ene mano yura e mascot okwa to wegi pe mar dohom tuiteno mar model so mimbalari. I appeal to universities to students to their end of semester while waiting the resumption of full process. Hotel kod madogo kinde ka kinde imketetim line mo imkare. We cannot continue the way we have been doing. It is not right that we continue a movement that has a huge change, and that is why I am intentional and on making sure we have a model that take our university to where we have it in 20. I am very young and I have worked with all chancellors to make sure that we have a more university education but put it on
Ruto kal mar tim kod chugo eno of the 40 were technically bankrupt. And part of the presidential reforms led by Professor recommended as students that had implementing this government was able to disburse student loans and scholarships to universities with a year. As a result, our are on track to outstanding debts within 3 years. Weche mag Kiambu mane skunde mage nitie 348 mar somo go chik mondo lor kuonde gi mag dakie section kuom koso ng'eny ma dwarore koro chik duto dwarore to mi somo ema rangi mag ni kod Samuel Dungo Academy mar somo ne nyiso gi mondo gilos food nyalo pesa piyo kinde masira gigo duto limo kapok ogol listi ma skul no right of the to remove the great which we did yes to find that we are already at least because without that they would come back to us as we have identified what wanted us to do, but we have done it. Our parents not be alarmed by this announcement of the education. To write the education to the best issue. Pogargi mano en duol moch chenro mar thieth manyien pacho kama social health culture meda mar chopo pimos rem agulo no chak tich dwe mar 10 higni Kinyakid kod Dermal temar gine ute duol mar chauchi mane kisingo mar pekre agulo no chak yanga mar ni ma par tok tije ma kojol mar sharo tingasira kuno tuolo magusha mobilio na tek nukta kuoma chako mar mobilio na chia nyisi ratamlo we have close 3.7 billion generated, so we shall be fario miade rabok dario no to ne lumena duto mu chulgi gope goduto ne romo bigario na uchi utia chiel protoko chiel ko mapodi timo margi rito tingasira nondro maute thieth go sebedo ka chiwo magsha motelo bilion achiel taria mar chulo gope mar chulo gope mar chenro mar linda mama kod bilion nukta kabich mar thiedho tuoche matindo kata primary health timore kata ni thoth oganda pod marsha nigi ng'ikruok e Kinyakidi Ramogi TV Nairobi digin mamro tema kare cielo kode
kanyo ko edon mar ODM mana kaka inyalo neno kanyo kacho ni pod ichung' motegno kendo gibiro tiyo tijgi kendo giwacho ni no biro medo kod oganda maggi. Wadhi kaunti bade ma Migori ogolo mawuok e kaunti ni giwacho ni ma musiku katine jopiny kaunti kod hospital buto rowere koro luoro e weche mag yiero kachelo dongruok bende ne gikwayo rowere yie mondo oti kodgi lwenje ma gi e kaunti. Just starting from Ghana, whatever that they seem to be working together, is among the youth. But also to call upon the young, the youth of Migori County, that going of division among our leaders. It is violence out of brutalism are disturbing the people. The asking these leaders that please kindly sit down with all the elected leaders in Migori so they can address issues. Tunaomba viongozi wote wale walichukuliwa na kura chini wapate suluhisho, kwa sababu wakijadiliana ndio tutapata matunda devolution, wakijadiliana ndio tutapata ya kura. Mago bila moseto magi kagi sire yoti higa ne ko higa mano ya no mati mo ne bila magi mare pergade ko de mara paga che ni magi kagi sire ma ko to etlo makamano ka. That the government has engaged insurers to ensure prompt settlement of claims are disbursed in time to avoid claims delayed by premiums. The country really blames our officers work and they do it. We rarely stop to ask what are people advancing the things that hold dear as a country. So we are assembled this time. This is now the 6th time that we are doing this. Kawdi nyimni jokanyo nam no ma okle wakaini ko diri wuok e alwora wadnam lolwe midhiero adek rowere kamoting'o mako kute mag ayaki makaluo ne giloso to use my voice and influence to bring to an end the triple Corjote mo pogo ngo ida odinga gana mo Migori kachi more ne wa
Migori. Manyiri to nyithindu machuo kedo kod weche madongo kawere ma oting'o makoye mondo makich kute mag jaki mar somo achiel kod puonjruok yore kod dhiechegi. County mondo yatima ko itmoiu to kangato timone kamano. All of us